Ten County ma Kisumu bade mochung'ne weche mag bero aluora kod duol mochung'ne weche aluora e sirikal mamalo NEMA ne otimo apedha mapek e kuonde mikunye Maram e tok Chik mayudore Kanyakwar kod Mamboleo e neno ni otiek chutho timno. Apedha manotim kanyakla kod obila nonyuolo lemo kama nondhi achije adek manojuk rando ka Kunyo Maram e tok Chik. Duol marango ywak mochwal e yor rocho aluora e bwo mabul mar NEMA kotelnegi kod jakom Laktar Lumumba Nyaberi ne osingo ni gibiro dhi nyime kod apedha makamano mondo mi wach mar Kunyo Maram ge e tok Chik orum. Ten sirikal ma kaunti no oyango ni ng'ata mani koda dwaro mar Kunyo Maram nyaka yud lesen moyiedhi ni mar mano biro konyo rito aluora nikech itime e yor chik. This is a serious issue. There is a serious excavation of Maram from government land without a permit by some greedy individuals who want to make money at the expense of the local community. We want to give them notice that with immediate effect, this Maraming excavation must stop. We have agreed as a multi-agency on environment that from tomorrow, any excavator that will be found at that place will be confiscated. Any vehicle that will be found at the site will be confiscated. And we have agreed that any person who will also be found at that site will be arrested and be taken to court and will be charged. Koro mondo jopiny ong'e ni kuonde go gin kuonde monego bed Kunyo Maram. Nitiere kuonde ma obedo designate kidwa Kunyo Maram to nyaki penji mondo yud thuolo ni kae mi Kunyo Maram to kaw nyal Kunyo Maram. Koro omiyo en odiochieng' maber mwanyiso go jopiny ni ng'at moro amora moyud kanyo kikunyo kata iting'o to ibiro maki kendo ibiro teri e doho mondo yali nikech ok itimo gima ber ma chik dwaro. We are also worried. It is not only a matter of environmental degradation, but the quarry is so close to the pipeline. It's so close to the railway line. So it poses a lot of danger. So we want to avert any pending danger. And for us to do that, we must move swiftly and make sure we arrest those who are involved in this illegal activity.